Nyakorongo jang dakika en 34 tok sa pagaru marukinyi kamoro moro mintiere machiegni ma en nonro mar gazet matayo kinyi makawuono nyinga Sharon Ongao. Mana ka pile nyakorongo jwang wanono gazede ariyo miantiere ka gi Daily Nation kanyakla kod The Standard. Thoro wach momi pek The Standard kinyi makawuono en kaluore kod anyuola mabende koro kao familia magi mabende notho e bungu mano mar Shakahola. Wach mabende nochak ka odiochieng' manyoro kopogore gi manya korongo jwang Daily Nation thoro wach mabende gimiyo pek en kaluore kod kembe mago mag piny owacho madirom 140 mabende koro ichano lor. Ang'o momiyo ichano lor gi? Aparo ni mane mwachak godo antiere ka gi Kisumo kanyakwar mokeo nyaka Chisango mano Cleophas Aluoch. Chaki musa nena jopiny e nonro mar gazet. Wantie gazet koro ka waikore go mokwongo tie rais mag jado ma piny Senegal. Mane ma omora ahinya akiwa memora kata iwacho ni ero omoro nikech jadoho kose nikech iwacho ni Amanu gifted ondike ka ni Amanu gifted Senegal two first ladies koro pinyu nigi first ladies ariyo en bende en gimoro ma poko nega e pinje mathoth kata ka jotend pinje mamoko jotende mamoko nyabedo ni gijodo jotende mamoko nyabedo ni gijodo to ipando mar ariyo ponono ipando nikech ing'eni fine en ja Islam to jo Islam yienegi kendo kata mna mine ang'wen makoro nyiso ni nyalo kata mna meto e kind thuolo mabiro kata ni nitiere ariyo mana achiel kuom gigo momako kata kamano Sharon wacho kanyo mokwongo wacho ni nitiere nyabedo jogo manyawito tijegi mano kaluwore kod loro bende migepe moko kata kimbe moko mag sirkal mabende yangore ni moko sekon kanyo mago kembe madhi 140 ka ginyalo bano piende gi oganda dhi chopo kama chana jatend piny Kenya oramo ni onge lal madhi bedo e sirkal kinde ma gigi bende timore kar kanyo mabagi ni dhi kelo liet ne jogo mosebedo kata kantiere tiwacho ni ma en gima biro ne jotelo mag kembegi jotich to nyalo bedo ni inyalo keko ne mopogore opogore jotelo ma koro nitiere ka dhi ting'o msalaba mar kelo lal ni kembegi ting'eni kembe 140 nitiere moko minyalo riw mar mondo mi obed achiel to moko inyalo lor kaluwore ni gisebedo ka giyudo lal mathoth. Ano ka wach makamano Cleophas nomiye ite mano mar 4 gi mano mar 5 moko kuom kembe nyalo paro e kind thuolo mokalo bende nitiere kembe mago mag piny owacho 11 mabende moko ni dwaro usi to moko ni dwa kete lwet ji giwegi mabende nokelo liet e pacho ka nyaka koro sani wacho ni koro 140 kuom gi ibro bed ka iloro moko ibro bed ka inywando kanyakla gima nyaka wang'e ni wantiere gi parastatals kata na piny Kenya nitiere kod kembe mago 290 nyaka sani kidwa kao 140 samoro kidwa lor kata inywando gi kanyakla en lal mathoth ka bende no kanyi wacho ni job losses as 140 state farms to go. Wacho ni kama gintie to giromo 290 mago kembe goduto gibede migepe mopogore opogore mano gibeni kelo yuto ne sirkal tiyo kod omenda kaluwore kod jatend piny Kenya omenda maromo trilion 3.7 nyaka sama ne oloso odiochieng' manyoro iwacho ni achiel kuom jogi mantiere kama nation luongo ka ni SOS wacho ka ni moko kuomgi kembegi kelo yuto matin ahinya maromo bilion 5 iwacho ni kanyo onego bed ni ema kembegi nitiere lokruok onego bed nitiere kendo gin jogo masiro okang' makama jolony e weche mag telo kod weche mag omenda kata no ka kitayo kembe opogore gin to giwacho nade ka otenore kod ang'eni ma bende twak moro ma bende wadhi bedo go kawuono saa achiel nyaka koro saa 2 orango winjane kuom jolony ma bende ang' bed kanyo ka ang' konowa achiel kachiel gigi to koro chalo nade ka igolo gi parastatals 200 gi wiye ma gichop 180 gi wiye tiende mane wiye kagi gidhi bedo ka gidhi kanye to lal mag tije jogi bende chane gi chenro malong'o mar dar kata ka giwuok e tije ka gidonjo e tije mamoko mano moro mabedo ka waranga ang'eni Jose Dwar nyakorom gajwang' dhi bedo gi jolony e studio ka kata kamano nonro yango ni kembe makamagi nitiere moko kuomgi mosebed ga kichiero piny owacho keto omenda mar mondo michier kembe makamagi to gisebedo ka gitimo maber kuom ranyisi e kind hiko ohala mano mabende biro bedo ka rumo chieng' tarik 30
mano dwe mar auchiel mar higani. Bende piny owacho osebedo ka keto omenda maromo siling trilion 1.6 ne moko kuom kembe ma kamagi, kata kamano pok gisebedo ka gitimo e yo makare. Joyce Oduor dhi bedo gi jolony, obiro bedo koleronwa mathoth. Cleophas, kopogre gi mano, wadhi nene ite mar adek, sigana mano muri mano kotenore kod jatend piny koro iwacho ni elect pok ochamo muma mano ma Senegal, ka bende piny Senegal Jakorom Gajwang' ne gidhi e yiero chieng' Jumapil mano mar juma ma ok wawuokeni, kendo koro giyiero jal mantiere gi higni 44. Nyinge tek akeneno Bassirou kosisome nang'o gi dho French. Bassirou Diomaye Faye koso Faye Faye mana ka mintie kar kae en jatend piny ma moyier mano ma Senegal. Kete kamoro wacho ni kinde mag ndalo par Sharon en ang'o manyabedo katimore. Jatend piny masani mane apis mano ma Senegal, mano mano Macky Sall, e kinde mane yiero ma Senegal nochor mbele mondo mi otime dwe mar adek ni nochor mbele kod dweche 6. Kama gini timore en ni osebedo e jela, kendo kogole e jela ka mandala par titimo yiero en debe oyombo jatend piny Senegal mantiere e apis, kendo en bang' kano seneno osemiye range moro maduong' ahinya, johera ge nowuok oko kendo chako mana nyasi machalo kamano. Koro gima kelo mit e sigana ni odonjo e league mar jotend Afrika kata jotelo mag pinje mantiere e Afrika. Iwacho ni gitin, ok ging'eny ahinya. Iwacho ni en tiny league of African presidents mantiere gi minute gi moeo achiel. Koro kokalo achiel, koro ka gin kod gi ariyo kanyo ma koro iwacho ni odhi bedo gi status achiel kanyo, koro to gibedo mana kacha giduto mana kama gintiere. Iwacho ni mana kama gidhi bedo ka girange. Iwacho ni ok en gimoro mosebedo katimore kinde ka kinde, kata kamano en thuolo ma jo Senegal oyudo thuolo mar chopo kamano kama koro girange mano ka giwacho kanyo. Nitie jomogolo paro mopogore opogore. Kirango ite ni mar adek, okil Kamaloka mano Miguna bende koro nodogo wacho ni ero kinde ma jatend piny manyien moyier mane piny ma Senegal Faye bende koro nitiere kanyo, wacho ni en ng'ama ne ok ong'e kata ng'ama ne ok ong'ere ahinya, to dogo yombo jatend piny mane nitiere kod iwacho ni machineries kata teko mathoth mano nyalo timo go campaign, mano nyalo nyiewo gik moko, nikech gigi bende nyaka dwaro omenda mathoth mondo mi magi bende ochop kare. Nyaka sani odhi bedo kanyo ka ochopo e kinde machal nade. To ken kata jatend piny moyier ma Senegal kende mantie kod jatend piny mopogore opogore e Afrika ka nitiere kod minute gi ariyo mano pa nyalo ng'iyo piny kanyo. Piny kanyo nitiere moro ma ondiki, ang'eni ka wayude e yo makare. Nitiere mae mar South Africa, mano Jacob Zuma, mano jatend piny South Africa machon. Iwacho ni kinde mar 2009 nyaka 2018 kane jatend piny nitiere kanyo. Jatend piny Sudan machon mano Omar al-Bashir, Idi Amin ma Uganda, Mobutu Sese Seko mano ma Zaire, kaachiel koda ka Endema mano ma Togo, e kind jotelo mamoko mago bende oseyang kanyo kaka jotend Afrika mamoko ma bende osebedo ka nitiere kod min ute ma moeo achiel donge mano kama gintiere. Piny Kenya kinyalo paro mane en jatend piny Kenya mano mar adek e pachoka mosenindo Mwai Kibaki, kane weche moko wachre ni nitiere gi mon ariyo. Nineno ka first lady machon ma bende osenindo Lucy Kibaki nosewuok oko mowacho ni en gadi en gachiel en kende. Aparo ne en poch gi pak defai nikech en jal ma bende to wach no ken rawera to hike tin kikompare kata mana kipimo gi tend pinje mamoko. Jotend pinje kwarawe kata mana mar Uganda, wadhi e pinje mamoko ineno ka hike gi bende niang'. Kopogore gi mano, Cleophas, nitiere wach moro ma bende no mi pek bende e ite mokwongo ma bende obiro bedo kwa ng'iki thuolo mabiro. Kata kamano e ite mar auchiel Jakorom Gajwang' ponono ni civil servant kata mana jatij piny owacho. To nitiere gi ot ma bende piny owacho osebedo ka miti chulo omenda matin. Par ni ute ma kamago ibiro bedo ka ichulo omenda mamalo. Mano kaluwore kod dwaro mar Charles Singa, mano jagore Bumigao, mano mar udi e pachoka.
Gima nomako dhoga Cleophas, nitiere 3 bedroom. Ute mantiere kod rooms 3 mag nindo mantiere machiegni gi State House ka. Ing'eno osebedo kichulo gi siling 30,000, civil servants osebedo kachulo gi siling 30,000. Koro wacho ni nyalo bed kimedo gi mag siling 30,000 go, inyalo bed kimedo nyaka karamna siling 100,000 gi wiye. Magi gin udi ma bende koro neno ka PS mano mochung' ne wechegi mag udi mano Charles Singa lero kar kani jogo nego bende chulo siling 100,000 gi wiye. Magi jok ma idano ing'adi to sara pok imedogi kata gik machalo kama. Odhi kelo paro ma opogore opogore to sirkal chal ka gima ochako chenro mano mar neno ni gichoko omenda mathoth dwe ka dwe kotende kod wechegi mag udi. Mokwongo Sharon, wechegi mag udi ka gidhi nyime, nitie jogo mayuak sani nong'adi omenda ka mano mar housing levy nong'adgi kacha osara gima ne giyudo mana sani. To gima nitiere ute mopogore opogore mantiere Jogo Road mano mantiere Mbotela ma bende jogi osebedo kata ka chulo matin ahinya, iwacho ni siling 1,000 mano ne single room. Mago jogo mantiere kar kacha. Rent mamoko bende ma ichulo kar ka nitie jogo machulo siling 2,200 dwe ka dwe, mana mondo mi ot ma sirkal omiyo gicha bende gitim nade gitiek chule mondo mi odno obed margi, mano ka gintiere kar kanyo. Nyaka sani gichal nade, nitiere udi moya 56,000 e pacho kae mago mag jo tije sirkal. Diponi kama gintiere ka en rent michulo michula chula mondo mi itieki idagi, kitieko tidar kose chule mondo mi idage kata odno bed mari. Iwacho ka nitie program wacho ni rent to own, bende en program moro miwacho ni en mathoth jogi odonje koso mogo nyabedo ni ichuno gi chenro makamagi. Iwacho ni mogo bende sirkal kichako tich sirkal mi ot en ga ot mimi kanyo kaka ichule mondo mi idage odno chuth koso bed mari. Kaluwore kod oboke ni bende kama yangore ka nitiere komiti ma ochung' ne wechegi mago mag rango kata en Public Accounts Committee mano ka gintiere kar kanyo kotelne kod jakom John Mbadi. Mano ineno ikomenda kinde mokalo mar higa 2021 kod 2022 kod ariyo. Nitie gigo mathoth ahinya mane wacho ka niero koro rent gi gin gik mosebed kanyo ka nitiere okang' achiel are higa mar 2001 nyaka higa mar 2021 kod 2022 kae ma koro paro ni chako donje. Kendo kanolero ne od bura Charles Singa owacho ni kinde osechopo mondo mi review makama otim. Ma review mogik notim higni moya 20 mokalo. Ka review makama otim, bende gidhi temo kata review kata osara bende mag jotijegi. Mano penjo maduong' mapon ntiere kar kae. Mano achiel kuom udi ma bende ntiere kar kae minene ma mantiere Nairobi Kileleshwa. Kadipo ni ma en ot ma jatich to koro gin ma koro kono kanyo ni giwuok 30,000 nyaka siling 100,000 bende yuto margi otenore gi ma iwacho ni do sirkal wacho ni expenditure bende ok onego bed ni nitiere malo yuto mari ma yudo. Ka sirkal nigi chenro makare warito neno ni gidhi time yo machalande. Kata kamano haparo ni kinde osechopo nikech higni ken 23 kapok otim review mano mar loko nengo mago magudi kama kaka State House ka ot ma 3 bedroom nyalo kata mna bedo 100,000 kata mna gi 60 gi wiye. Tiyudo ka ng'ato dak e gated community to chulo siling 30,000. Kata kamano Charles Singa wacho ni nyaka gisani civil servants kata mna udi mag piny owacho gin 56,892. Nonro bende yango ni rent ma bende choke udi gi te Cleophas en mana siling bilion 1.01. Warita na winjo bende ginore ma bende civil servants biro bedo ka wacho nikech kele chulo od siling 30,000 to nyisi ni chul siling 100,000. Adare od piny owacho adhi amanyo ot manyalo dak ana wuon koso nang'. Aparo ni mane penjo maduong'. Kopogre gi mano nitiere nonro ma bende otim kanyo gi apis auditor general pachoka e ite mar 10 Cleophas mano kaluwore kod ute ma bende mine osebedo ka konyore mane subtende mopogore opogore ka bende giango ni subtende ma pachoka kwana tamalo 60 maggi onge kod kar jot makare ma bende mine nyalo konyore. Mana gitime subtende mopogore opogore e kaunti ma Nairobi, Mombasa, Kisumu, Nakuru, Bungoma, Taita Taveta, West Pokot, Makueni, Siaya, Isiolo, Kanyakla kod Garissa. Wach ma kamano Cleophas nitiere ite mano mar 10. Chal mar ute thieth. Ite mar 10 kae nitiere joma mine ma osekonyore moyudo nyithindgi gintiere e room moro. Yangore ni nyaka sani Sharon nitiere ute ma oket tenge ne mine machalo kamagi.
wachre kendo yangore kaluwore gi report mantiere mawuok e counties mopogore opogore. Miyo ma owito nyathi ka okonyore, wachre ma nyathine otho, kata ma nyathine owuok awuoka to bende ok ongima kama entie. Ikawo nyathi, ikawo miyo machalo kamano, ikete ot achiel gi mine mamoko mosedo nyithindo. Iwacho ni en moro manyalo kelo dangni mag paro mathoth ahinya, oket gi mine mamoko, ineno nyithindo nigi nyithindogi, oketogi kamoro ma ok ni kare ahinya. Ma en nonro ma bende iwacho ni kaka otime kanyo e kaunti ma Garissa, nitie kanyo ma bende yangore nitie gik matindo ma bende bedo kata kaonge e osuptendegi, kata oxygen, kata manya bedo ka imedo go muya, mine ma ponono konyore kanyo, kata yedhe mamoko manya bedo ni gitiyo godo. Magi gik moko manya bedo kacha ni bende onge. Iwacho ni sani bende gik makelo thoe mathoth ahinya, iwacho ni mokwongo nitie mano mar premature birth, kata nyithindo ma wuok abogno podi kama nitiere moko ma bende wacho nyithindo ma pok oromo. Nitie tuono bende mano mar sepsis, mano bende ma mako nyithindo, mano mantiere kinde kata ndalo matin ne 28, mano odiochienge 28. Nitie mine mamoko bende ma wito ngimagi, mano ka gintiere kar kanyo, mano kotenore kod golo remo mathoth ahinya e kinde ma gisekonyore. Iwacho kanyo ni en postpartum hemorrhage, ma bende nitie kar kanyo, kod sepsis kod preeclampsia, ma bende yangore ni mae gik mosekelo lal mathoth ahinya ne mine. Gima nitiere kata telo machon, Sharon, ka wanya tudo sigana mantie sani kod gino mane tim kod telo mar Jubilee kanyo kod Uhuru Kenyatta kod min ode mano Margaret Kenyatta. Noduogo wacho kanyo ni nitiere zero deaths, mane wacho ni beyond zero campaign mane timo. Onge miyo monego bed ni tho kata wito ngimane ka e kinde ma okelo ngima e pacho kae kata e piny. Iwacho ni kinde ma nyathi biro, miyo konego bed ni wito ngimane. Clinics ma kamago ng'eni mama Mikai mokwongo machon, mano mama Kenyatta bende nobiro godo e gwenge mopogore. E counties duto 47 ne ichwalogie, to ma ne en mar neno ni adier odwok piny chenro gik machalo kamano manyalo kelo lal mag ngima mag nyathi kata mar miyo. Gima mako dhok ni nyaka e kinde ni kopogore kamna gi nyithindo matho, mine bende nitiere matho e kinde ma kamagi. Kuom ranyisi, audit kata mana nonro motim gi auditor general pacho ka wachore ni mine 409 nyaka rom Gajwang' nolalo ngimagi higa mar 2017 kana gikonyore. Mine 421 nolalo ngimagi higa mar 2018, mine 459 nolalo ngimagi e higa mar 2019. To winjuma e kinde thuolo mano mar higa 2020 nyaka 2021, e kinde ma bende tuo mar corona kata na covid nitiere pacho ka, mine maromo 1,053 ne olalo ngimagi. En wach moro malit ahinya. Kata kamano, mana kaka Cleophas kaka niwacho, kaluwore kod nonro ma bende notim kod auditor general, osuptende nego bed ni nitiere kapo nono ni miyo wuok e CS, nitiere room mikete tenge gi mago miketo mine mokonyore e yo to wacho ni makawaida koso machal nade. Kata kamano nitiere moko kuom osuptende Cleophas ma bende omeny piny kanyo, gin mara ni nenogi ma bende wachore ni onge kod rang'iny makare mago mag labor kata mana maternity hospitals. Neno kanyo Garissa Referral Hospital, nitiere Garbatula, nitiere Isiolo gi mamoko. Nitiere machielo bende luongo ka ni Udhiru Health Center nitiere Nairobi County. Wacho ni maternity theatre was not operational, bende onge kata equipment madwarore. Mano bende ka irango 3-phase autoclave machine bende onge kanyo ma itiyo kanyo for sterilization. Bende nyabedo kata ka ithiedho go gik mopogore opogore, kata gigo ma itiyo godo e yeng'o, mano bende wacho ni onge. Ka gigi onge keto chal mar wach kama chal nade. To Sharon, podi ka wantie ite mar 10 ni, nitie weche motenore kod thieth ma pod nitie ka mag kutegi mag ayaki. Iwacho ni erogi yudo boost maromo bilion 43. Nitie jod bura moko 10, Sharon, machon ne odhi odonjo ne chenro gi nikech nitiere riwruok ni AIDS, Global AIDS, kama girange ni kisero chenro mopogore opogore mag jogo modak kod kute mag ayaki, bende giyudo sir madwarore. Jod bura 10 gi nodhi owacho ni oyo omenda ma wuoro pacho ka magi dona funding, kendo iwacho ni itiyo kodgi e komo nyuol kod golo iye. Mane gima nitie. Iwacho ni itiyo kod family planning kod abortion. Chenro ma kama ma omenda maromo bilion 43 ni bende koro chiw
dhi bedo kacha ka chako tich ayanga tarik 1 dwe mar 10 to bende odhi bedo kanyo ka odhi nyaka Septemba, mano dwe mar 9 tarik 30 higa manyien. En gimoro madhi kelo lokruok machalo nade. Ma en sir madhi bedo kacha kichwalo ne nyithindo modong' kie kaluwore gi jonyuol gi notho kod kute gi mag ayaki kaka gidhi e sikul, taulo mag rena nyithindo manyiri, gigo mag tiyo godo e udigi, gigo mag somo ting'o buge, kalam kod gik mathoth ahinya mag tiyo godo kinde mag intiere sikul. Ma biro bang' ka ineno ka jatend migawo mochung' ne weche mag thieth Susan Nakhumicha kaachiel koda ka telo mano mar sirkal mar Amerka wuok ayanga kendo wacho ni sir ma kamae kochwale kanyo ne gin riwruok mopogore opogore mano gidhi bedo kata ka girango President's Emergency Plan for AIDS Relief wacho ni PEPFAR mano kama program no bedo kanyo ka konyo nyithindo gi e kinde mag intiere sikul moting'o nyaka chulo school fee mago ne nyithindo ma opogore opogore. Milome ma kamae gin kelo fongruok ne anyuola ma bende osebedo ka kale midhiero mopogore opogore kotenore kod lalo johera gi kata joutegi kotenore kod kutegi mag ayaki kata mana nyiewo yedhe mago mag ayaki ma bende wacho ni achiedh nade osebedo gi nyiewo yedhe ma kamago. Nitiere Cleophas wach moro ma bende naneno mano mokri kotenore kod siasa ite mar 8 mano kon maluoro jolup jotend migepe ka bende wachre ni jolup jotend migepe ponono nyalo ndik gi tich nyakorom Gajwang' gibiro bedo ka giyudo omenda mathoth malokore mana jaod bura mari ma bende ni yiero e kar chung' od bura ka bende koro wacho ni Ruto CS positions to cost arm and leg ing'eni en ang'o to leg ing'eni ang'o ka bende wang'eni nyaka sani dwaro ma kamano nyalo paro jod bura nosedhi ma bende ochako okalo ka bende koro wacho ni CAS kata mana jalup jatend migawo achiel e higa biro bedo ka yudo siling milion 9.4. Cleophas dibed ni koro waneno kinde ma samoro nyalo bed kindiko gi kende telo kusenang. Wabona ne ka idhi gol nyingi manyien moko kuom jogo mano yiere lemo mag CS nosedo lemo mag bedo ambassador kuom ranyisi Fred Outa en membe koro noseyudo lemo mare mar bedo ambassador kata jambetre mar piny Kenya e pinyno mar Misri wacho ni ken achiel kuom jogo mano yudo lemo machalo kamago. Migawo no mano mar ohala Evans Odhiambo Kidero gavana machon ma Nairobi ma bende ne yudo gwele lemo machalo kamano. Pod en gimoro madhi bedo kanyo koso chal nade. En omenda mathoth ahinya kendo ka irange kalure kod SRC nitiere jogo monego bed ni iwacho ni ma job evaluation data ma bende ne ochiw karka iwacho ni jogi dhi bedo kae ka yudo omenda maromo milion 46.8 mano kama gintiere karka iwacho ni omenda michulo jatend migawo jalup jatend migawo onego bed ni nitiere 1,780 mano kama gintiere kanyo mano mani malo ka irango gi chudo ma imiyo jaod bura ma koro kete ma jaod bura en 710 ka e kinde gi duto ineno kanyo nitie gik mamoko ma pod nitiere ka matindo tindo ma bende rango kata ka gineno kaka ginyalo chopo kare gidhi chopo nade moting'o house allowance kod gik mamoko moting'o salary market adjustment bende chal nade mano kama gintiere mano gin gik moko madhi bedo karka e gigi duto. Sharon ing'eni yod bura ne osepuodho wach ni ok ochuno nyaka jatend piny Kenya yiera jolup jotend migepe 22 nosegol kap no masoni sani koro we koda yiero gi 50 yiera 50 kata koda 60 to yiera dong sirkal to koro osepuodhe kokalo e od bura kokadhe kamano ng'ama dhi hinyore ka en osuru ma japiny emitiyo godo e chulo jotelo ma kamagi ma pod imedo to kindego bende nitie mamoko bende med nyaka counties komedgi e counties tete nang'o en gimoro morito neno ni odhi chopo nade. Kata kamano doho ka nosewacho ni lemo ma kama en ataro mar chik tekni ma kamago duto te timore ka bende wagini nitiere bill mong'ere kaka National Government Laws Amendment Bill mano ma higa mar 2023 ma bende koro nitiere somo mar 2 mane od bura maduong' ma pachoka. Cleophas achiel oseromo kapok odhi gazet mar The Standard nyakorom Gajwang' bende king'eyo ni piny Kenya bende nochiwno omenda kanyo maromo siling bilion 13 mano nitiere ite mogik. Wacho ni jatend piny Kenya nolando ni piny China nomiyo piny Kenya siling bilion 13 to mok en hola mane
mane en mar mondo mi osir somo mago mag TVETs mopogore opogore. Mano noyango e kinde nyasi mano mar TVT at 100 mabende nobagi e Polytechnic mong'ere kaka Nyeri. Koro mano nyiso nang'o dibende TVETs ma pacho ka biro bedo ka yudo kony kowuok omenda ni kose en omenda mabende ibiro bed kitiyo godo e yo aritha mana kaka osebedo kanene kinde mokalo. Mani penjo maduong' kanyo. Cleophas mtantiere wach mano mako wang'i koso adhi mapiyo piyo ite moko ma The Standard. Mano mako wang'a to kane kondiki gazet. Akia ne otimore ka jogi osegolo gazet. En wach mar entiere Harambee Stars. Harambee Stars nogo Zimbabwe. Gonde adi? Adek. Adek kuom achiel. Achiel ni bende ne non golo mano loko jotugo ma piny Kenya magocho mana gi Kylian Mbappe gini e piny no mano ma Ufaransa. Adek ma Kenya gino loko kod Michael Olunga te. To nyoro bende en birthday mar Wuodo Thoro mano Michael Olunga, captain Mathering'ini mar Harambee Stars. Mano kane gigocho e Four Nations Cup. Mano kelo pinje mag Zambia, Malawi, Zimbabwe kod Kenya. Piny Kenya oyudo kombe. Tingeni mitne nang'o? Michael Olunga oseyudo kombe achiel mwacho ne International Cup. Mo Salah, Mohamed Salah magocho ne Liverpool ma e piny Misri. Pok oyudo kata kombe achiel e nyinge. Mano kirango International Cup. Oseyudo mana mag league. Jo Liverpool ntiere ka giten ga ahinya. Kora gino ka ng'ayudo ng'ama goye gi kidi bang'. Kata kamano poj gi pak ne Harambee Stars. Kine mwacho poj gi pak ne Harambee Stars. Bane no jo Vasha boikre. Nikech Safari Rally. Benane no odong' mano duchieng' achiel kende. To Safari Rally bago e pacho ka. Mano mung'ere kaka 2024 WRC Safari Rally. Kora keni wang' ni wadhi Vasha. Last year niluokowa. Higa mokalo niluokowa gi Joyce Oduor. Ing'eni Joyce nokonya dhigo mabor ahinya. Nwachaka to chopa ni koro ero nyasi oseiki. Gigo osechopo. Dogen mana weekend mwachomo ni. Ting'eni weekend. Ing'eni koro Vasha timore kinde ma wan jokopere wantiere gi Juma Matakatifu. Wantiere kod Holy Week. Are kiny wan gi Holy Thursday, to wadonjo Good Friday, to wan gi Holy Saturday, mwadonjo Easter. En kinde ma waparo tho kod chier mar jawaro Yesu Kristo. Kata kamano johera mathoth ochopi to kik gitime gima ne gitimo higa mokalo. Jo dhi adhi akacha dhi opang laini to ji one kaka Safari Rally ringo kaka iriembe. Ng'ato nowuok gi nyamburko mare gi tent to dhigo Naivasha. To koketo nyamburko mare okao tol moro mayelo miwacho ga ni safe zone moro ma bedo ni wacho ni ka kik ng'adi chopi. Okao nyamburko ne to keto mane to bet kanye mbele nyamburko ne kong'iyo koda neno Safari Rally to jo-Kenya gin jok mage. Jo-Kenya bende nokao mana thuolo gi odhi obet mane mbele ne kanyo koro kama nobet nonene cha. Koro ne tok gi to jo-Kenya ochung' e mbele tent. Onge gima noneno. Wauru wadhi adhi kacha to wabeda gi moro. Tent ka waket tent e kocha. Kidhi nene mana kipango laini mana kaminja. Joriembo mathoth chopo Sharon. Kendo en gimoro mwarito winjo. Iwacho ni kinde ni Afrika mangima en piny Kenya kod pinyno mar Morocco. Maget no timo kata bago series machalo kama. En geno moro ni orak mane piny Kenya oyudo gi World Rally series. Wadhi neno kanyo ni gidhi e yo machal nade kata kamano warito weekend. Mano koro plan mar weekend kopogre gi mano. Koro wadonjo ne gazet mar The Standard. Gazet mar The Standard ka aparo ni mamul mana thor weche ariyo Cleophas nikech aneno ka saa chielo seromo. E thor weche mabende odwaro mulo nyakoro Mgejwang'. Wamula nena mokwongo en ma nyakoro Mgejwang'. Inyalo paro thoe mabende nonene bungu mano ma Shakahola. Nonro mano mar yango DNA ne osetim. Nyaka sani koro anyuola nosechako golo ringre mago mag wedegi. Ka bende nitiere tipo moko mabende ochiw wede mago mag anyuola mopogore opogore mabende nowito ngimagi e bungu mar Shakahola. Gima lit nyaka nyithindo neno kanyo tipo mag nyithindo mopogore opogore. Mano nitiere ite mano mar adek. Wach makama Cleophas bende ni kelo e weche manyien mar okinyi makawuono. En gimoro ma pod oganda medo bedo gi lit. Ino kanyo anyuola achiel mano wito jogi moro mana kama gintiere ka. En gimoro ma ipenjri ni en ang'o manotimore yie. Agende report pod en gimoro mabiro rito mondo mwane to sani giwacho ni ywak maduong' en ting' mar iko jogi. Iwacho ni gin jok mathoth mantiere karka to koro bende nyaka migi iko moro ma dwaro. Kinde osedhi ahinya kendo en geno moro ni sirkal nowacho ni dhi miyogi amiya ringre mondo mi gidhi gikow e yo madwarore. Moko bende wacho ni owik e yo mapiyo mondo mi chenro mamoko bende odhi nyime. Kata kamano imiyo oganda thuolo mondo mi oywaga jogi
e yo maging'eyo ni ginyalo timo e yo makare. Gima nadit ne en jal moro ma bende sigande nwa menyo ma bende nolalo wede aboro mano Shakahola. Odiochieng' manyoro bende nochopo kanyo mano mar kawo ringre margi. Tiwinjo kanyo ne en mana gi siling 50,000. Ne gigeno ni piny owacho nyalo sirogi gi omenda. Kata kamano gin ne gidhi kawo mana ringre. Gintiere gi pek mano mar tero ringre joggi ahinya e gwenge mago mag Western Kenya. En wach moro malit nyakor Mgejwang' kawuono bende odiochieng' mar ariyo ka bende kepo mago mag ringre biro bedo kadhi nyime mano Malindi Hospital Mortuary. Kopogre gi mano, wach moro ma bende wamulen kotenre kod somo. Janyuol king'eni in gi nyathini e skul to gin nyithindo mantiere kata mana e boarding. Chake kofea ior ne nyathini. Gimomiyo ni skunde mamoko ibiro bed ka iloro chon. Par nitiere moko ma bende chako loro odiochieng' ma kawuono, moko bende biro bedo ka loro odiochieng' ma kiny. En wach capitation, omenda ma bende piny owacho osebedo ka chulo ni skunde. Skunde wacho ni gionge kod omenda, nyithindo bende ok nyal chiemo e yo makare e skunde. Wach ma kamano nitiere iti mar ang'wen Cleophas. Sirkal ramo ni gisebedo ka gioro omenda. Januari mana higa ma wantiere ni National Treasury kata migawo no mano mar omenda noyang' kanyo ne gioro omenda maromo bilion 31.34 mano mane gioro ni sikunde kane sikunde pok oyaw. Ma yangore ni ka bende mano bilion 4.74 noti kanyo mar mondo dhi ochwale chenro mago mag free primary education. Mano ka kuomgi bilion 7.6 nochwal kanyo mano mar konyo e junior secondary school, ka bilion 10.6 mano nochwal kacha ne free day secondary schools. Mano e tamo kuongo. Yangore ni gigi duto kama gisebedo kata ka gitimore, jopuonj wacho ni magi notigo mana mar chulo gope. Mano mar higa mokalo. En ang'o matimore hie. Nyithindo nitiere, simbe medo donjo, sikunde iloro, onego bed ni gidok dala, ang'eni wachomo kinde ma Easter nitiere, odheno gitok Easter ka gibiro koso gidhi bedo kama chal nade. Kata kamano ni wacho ni warito ane mai gini nuore Sharon. Higa mokalo bende sikunde niloro chon. Ilore jumbe 2, juma achiel, wacho ni tiek penj chon. Nitie jok mosetieko timo penjgi, sani girito mana otese gi duok ni mondo mi gidog pacho. Ochal nade ka kindegi. Kowacho ni tam achiel dhi kuom jumbe 14 ipangi ga yo machal nade. Bende nyithindo gitiyo kata target mar gima onego bed ni gintiere godo e tam mokwongo. Oyo nikech inyalo paro skunde noyaw chieng' tarik 8 mano mar dwe mokwongo, onego bed ni ne giloro chieng' tarik 5 mano mar dwe mar 4. Tineno kawuono en chieng' tarik 27. Skunde kichako lor chakre odiochieng' ma kiny. Nyiso ni giloro e yo machon. Kata kamano Bello Kipsang nowacho ni skunde mag sekondar biro bedo ka chako yudo omenda margi jumani. Akiani nang'o mosetimore, jotenj puonje samoro nyalo somonwa paro. Kapok oteko nonro mar gazeti ite mar 5 kanyo, bende wang'iyo midhiero mantiere sekta mano mar thieth nyakwar Mgejwang'. Jumbe madiro 2 lakteche osebedo ka dhi e ng'anyo. Odiochieng' ma nyoro neneno kanyo bende jolab mano Kenya National Union of Medical Laboratory Officers bende ogolo siema mar ng'anyo kaluwore kod ogirimiti mano mar winjruok margi. Mago jogo ma koro tie lab. Wacho ni kidhi e lab kacha kamane miori ga mokwongo ok idhi yudogi. Kok yudogi tiende nang'o, laktar ma ori kanyo bende onge. En achiedh nade mantie, sirkal owinja ni lakteche kama gintiere. Iwacho ni ka SRC bende ng'ado osara mago mag lakteche mapuonjore kata interns mantiere kaka. Iwacho ni oduoke piny kod atamalo 90. Tiende nang'o ka gintiere kaka. Mae gidwaro mag lakteche moko mag kama gintiere. Sirkal bende nyalo wuok e gode gi kama gintiere mag ridre piny mondo mi gilosi sirkal ochul lakteche kaka dwaro. Nikech koro Sharon gini mienjo yore mopogore opogore. Ka gisewuok e weche mag posting mag interns, chal mar tich mag lakteche timo be achiel kuom gigo ma pod dhi nyime kod ng'anyo makama. Kaka gidhi nyime kod ng'anyo makama, gidwa ni gigi moko bende ma gitimo kaka gidak kendo kaka gitimo tijegi omigi ane chal moro malong'o kata lwasi malong'o mar tiyo. Kendo migawo mar thieth kotel kod Susan Akumicha owinjgie mano kama gintiere. Wach nugi kidibeda nkwatiko nonro mar gazet Cleophas. Martha Karua kod Kalonzo ite mar 6. Kinde kuchopo makoro nyaka gilare mondo ginene ng'ama dhi kawo kar Raila Odinga poni owuok kendo yudo lemo no mano mar jakom AUC higa manyien. En gimoro marit, wacho ni warit kendo wane. Musalia Mudavadi osesiemo josiasa marwa en mana medo konogi ni kik gimeda go thothoriyo mathoth ahinya ka giwacho gik moko manyalo ketho gino ma osechan kod sirkal mano mar Kenya Kwanza mar chwalo nying Raila Odinga kaka jal madhi laro kom elemo no mano mar bedo jakom mar Africa Union Commission. Poch gi pak ne Harambee Stars nyoro bende tuke mamoko ne ogo
kama Belgium nogocho kod England nowuok kuonde ariyo kuom ariyo kama ne gintiere. Jatugo ma sulwe manowuok kanyo e tim mar England, Kobbie Mainoo ma bende jatugo matin ahinya higa 18 magocho ne Manchester United nobedo jatugo ma sulwe ne timno mar England. Ang'eyo weche mag tuke nyalo wacho nyaka machako tong'a. Kata kamano Cleophas Agunero kuone hinya kuom bedo koda e nonro mar gazet. To Sharon, ka janeno romo gi nyathi moro e bus park kacha ka onge fare mar dhi dala, ting'e kata nono itere ochumi tek kata miye gimoro kanyo ochamo mandas korito fare mondo orne kik obed jok matek ahinya. To jonyuol kata deputy parents bende, acting parents bende ka orne gi message gi school gior fare gi act promptly. Lakini to gini sani bende nitiere wakoche kata mnongoche moko madwaro chako wuondo jonyuol. Gibed motang' Tuma fare ni wuodi wuok school sani or gimoro e namba ni. Gibed motang' go simu gone japuonj ma nyathini simu kama nitiere kanyo. Erokamano. Erokamano ahinya Cleophas. Nyakorom ga jongi kanyo bende makelo e giko mar nonro mar gazet. Par ni gazet ma kawuono kinyiewo Daily Nation nitiere gi gazet ma iye. Ite ma iye ne jonyuol nitiere parenting kanyo. Koro kin janyuol inyiewo ne gazet ma Daily Nation ibed gi ng'eyo ni gin weche mage ma bende sumni iye kanyo. Standard gazet ma iye en mong'ere kaka The Enterprise. Mago ne jo ohala mopogore opogore. Kapo nono inyiewo gazet ma The Standard okinyi ma kawuono isoma ne The Enterprise weche ma bende omeny kanyo. Gi kanyo bende makelo e giko mar nonro mar gazet mabiro en chenro mar Upiny midhi ta kod nyawadwa Joyce Oduor.